lieli nywakone jaluo janyadhi achaye rach tieko onge badanga mer gonya kwa Ramogi Jwang ma en jatend migawo machon manochung'ne weche mag somo mano wacho ni nochune mondo bi e Kenya ka oweyo sara mano chamo 100,000 odogo cham 6,000 nyakwa Ramogi diye tich mami 100,000 idoge Kenya ka iyud tich mami siling 6,000 matiyo ne sirikal gimiluongo ni patriotism mano en ngire George Omore Magoa Albert Nyasaye okel chunye kama okwene jogem ahono kaka nyakalondo mar Ramogi kod Ramogi TV otimuni mos makende wan kodu kanyakla tarik 11 dwe mar ariyo ibiro koe kare mogik mar yweyo mos ne familia ne jogem duto gi jo Kenya mangima ka kamano nyakwa Ramogi Jwang chal kagima osemoke ochako liel bang' limbe mare mar Afrika mamilambo mar tich kaka jambete moyedhi ma ochung'ne dongruok e pinje mag Afrika migosi Raila Amolo Odinga no bago bura gi jopiny mare mar ariyo e kar dak ma Embakasi East Jacaranda Grounds odiochieng' mano manyoro magite timore ka oganda nyoni gi geno ni weche mane jakom ne dhi wacho ne kamoro ne dhi mbeko sirikal no mbeko sirikal kaka nene koso no bedo nade nyakwa Ramogi Jwang to agenda mar Azimio hie enang'o ma nyoro nyogi wacho ni en mana chakruok ka gibro dhi nyaka Kibra Kamkunji bang'e gidhi nyaka Machakos nyaka e bombe moko e Kenya ka mangima JB agenda mar Azimio hie kinono matut kaka jafwambo gi keyo enang'o e buche magibago gi jopiny gi erokamano VOJ mokwongo en ni wadoke siasa nyando doke wang'e nye waweno oserumo makoro piny Kenya nyochalo ka gima koro dwa ka gima dhi mbele inyalo paro toke kanye wacho ni chal ka gima dhula no osechango to juma mokalo nyong'isore ni kara adhula ni podi ochiege kendo nikech kineno gig mano wachore Kamkunji wuok tich to gima nyo wachore Jacaranda to gimoro bende bura moro nyo bede adundo Jaramogi Oginga Odinga Foundation apis gimani hapa hilka mabende weche moko no wachore mang'eny ma wan jofwambo ne apani waumo ginde chalo ka gima mirima pokolate to mipenja godo ni agenda mar Azimio enang'o pod atemo manyo pok achwoe koka ni hie to jo Azimio dwarang'o nikech kane ogai mar ODM Raila Amolo Odinga wuok Afrika mamilambo chieng' wuok tich modhi Kamkunji ne nitiere dwaro manogolo mang'eny ni nyaka timore to nyoro kendo kanyen Jacaranda kendo nyochako mede moko ting'eni kichiwo ni magi e dwacha manyaka timore to nyaka bendi wach neji nitoka dwachi gi okotimore tang'o gang'o mabro timore mane kimiyo ji laini maler mane kimiyo ji mpango maler to kiwacha ni magi e dwachwa to kiwache malong'o ni dwachwa ne adwano timgi kama to bende we jopiny kani gipenjo mang'eny Kakao no wacho ni dwano timie forensic audit nonro matut e gigo mag IBC manotigo de yiero ng'ama bro timo nonro ni nikech ko wacho ni an independent and a credible organization en organization mane midwano tim nonro ni kendo chako wacho no kwero pinje maoko mondo kik donjre e weche matimore thurwa ka e weche ma piny Kenya ka nonro mi wacho cha ibro time ginga independent and credible body nikech Afrika wakato kapar kanitie ok de yodi nikech Afrika ka en ga gimoro ni ka ng'ato sechamo muma mosebedo jatend piny moramora to donje club mar jotend piny wetene to koro gik moko yoma kata kidhi EU mana West Africa matin gini Bissau gini mana matin to pinje ma wanyalo bedo nwang'iyo ni biro timo gimoro ka koro nonro matut miwacho go to gin pinje ma wagunda kan to mag wagunda gi emosesiemo wangi moko ni weuru donjore no osesiemo wangi ni une manugajo mbulu mar Kenya ni une manulutho lwetu muduo pi makoro pi ni jo Kenya ok nya modhe koro ng'amang ne timo nonro
Mar ariyo, wach mar ni jo Kenya kik chulo osuru e gik moko. Ing'e ni onge ng'ama wuok gokinyi to dhi tiyo tije to ka osemiye pesa to kolo ni makoro wagola dhi chulo osuru. Osuru ok chul kamano. Osuru ichule chak, tichule mkate, tichule mandas, to gi mo, to gi pes matatu midhono. Nitie kaka serikal ka osuru ne kuro. Koro bro bedo matek tamo ja Kenya ni kik chulo osuru. Nikech ja Kenya be nyaka chiem. Nyaka oidh nyamburko. Nyaka otime tije moko achiel ariyo adek. Sirikal nyaka losne ndara. Sirikal nyaka losne ndara. Koro bro bedo matek mondo gigi otimore. An gima neno ni Azimio osetimie maber nyaka nye gichak wacho wachni. En keto jatend piny Kenya gi kweth mare mondo beni kamoro amora ma gintie to gitemo paro ne jopiny ni gine mano yiergi. Mano kende. Nikech jumbe ariyo sani koro jatend piny kodhi kamoro amora to nyako par ne ji ni ane mano yier. Koro mano kende magise succeed tapani timing kipenja itemo wacho ni jatend piny ne ok en gadieri ni nyalo yiere koso nang'. Nyalo bedo ni en gadiera, nyalo bedo no ken go, lakini kuma koro okete ni okete mondo kamoro amora modhiye oparo ne ji. Nikech ing'eni jogi bende wacho ni nokoyieri. Nokwalni. Nurocho chenro mag yiero. Koro kamoro amora modhiye to bende oparo ne ji ni ane mano yiera. Ane ma jo Kenya nomiya tijni. Mano kende gima pana Azimio osetimo maber. To modong'e gi pod an gi kiawa moko kaka gibro chopogi. Erokamano. To mogik, Fred ong'ega wacho ni wan e pap. To samoro pap nyalo bedo madeny. Ka pap obedo madeny tiloko patana. Roslyn, buche gi ka waneno gwel migwelo godo ute mag fwambo ni gin buche mag lalruok gi jopiny. Gidwa winjo gima jopiny wacho. To thothne mokwongo chagi mar ariyo ni samoro duond japiny ok winjo ahinya yor wacho wechegi. En jotelo wacho ne jopiny gik ma jopiny dwaro ni giwinj. Ing'eni mane gilando mokwongo ne giwacho gi dho kisungu ni wadhi timo People's Assembly. People Assembly en ni gidhi bet gi jopiny mondo giwinj dwaro mar jopiny. To VOJ ing'eni pile pile wachoga ni siasa en siasa. Siasa tek ni nyalo rocho ng'at machielo mok winjru godono en siasa. To mana kaka Jay Bonyo wacho ni en ni sani gidich giketo ker William Ruto gi lange kaparo ne jopiny wane moyierwa. Manyiso ni samonego beno bet oparo kako kelo dongruok mar Kenya to dogo paro niya kawuono aringa dhi kanye mondo dhi anyis jo Kenya ni antie kanye ane mano yiera. Kanyiche neno mancho dhi e wuoth maloka. Ing'eno duogo gokinyi to gokinyi no kaka no donjo bura mokwongo ne en KICC. Kano wuok e bura mar KICC no ng'ama nong'e no dhi yawo affordable housing Shauri Moyo onge ng'ama nong'e. To nineno kano dhi yawe nineno ka kendo dogo lokre mana buch siasa mane koro gidhi gibet duoko gik mano wach Kamukunji. Nineno ka jalup ne Rigathi Gachagua no wacho kata ni wajumbe ma Nairobi kadwa dhi neno William Ruto to nyaka bi mondo we igi ane scale mondo ng'e ni to be giyie ni ene moyiere adier ene moyiere kaka jatelo mar piny. Pod gin gi to e chunygi. No wacho ni wada pimo gi ratil mondo ginyisa adier ni to giyie koso ok giyie kalure gi bura mane gibet godo kanye Kamukunji. Kendo wache ni nodogo timang'oa olure kendo Jakaranda. Mana kaka Jay Bonyo wacho ni wane wang'e ni ma adonda mosetimang'oa mosekwe. To nyoro kane ng'iye mbui kaka ji ne wuoyo iwacho pile ncho wacho ni siasa uso gi dho ngere ni hope. Geno. Tapani sani jok manche geno to. Aparo no chako neno ni nitiere kaka be pod wan gi geno. Aparo ni kanye makoro kendo gidhi giketo jok mancho osewacho ni gini nosedhi maisha waendelea. Jotuang' suit. Aparo ni sani jo chako duogo paro ni suit pod nyalo rwakore. Philip Kikwet.
firimbi kek Chiemchuth. Chiemchuth. Apa ni kanye makoro waduogo ka wantiere. Taparo ni sirikal mar William Ruto be mondo gidhi mbele kanje gisekawo loch mondo gipang ne jopiny gimba pani gini otamogi. Nikech kamora mora magidhiye jalup William Ruto Rigathi Gachagua go siasa 24/7 nyocho wacho mabeni ane makura chung ne go siasa to siasa neni kamora mora modhiye oparoga sirikand Uhuru Kenyatta pile pile oparo handshake pile pile oparo gik manotimnegi to koro sani gine loch monego benigi wacho ni wan watimonu kama nikech jokanotimo marach waloko kama to mano kigimwaneno katimre kamora mora bura magintiere to giparo sirikal manokadho cha manyiso ni gin be gionge agenda manifesto mane giketo cha apa ne giketo tenge kamora mora magidhiye to gipenjre to kawuono wadhi duoko gi nango kawuono wadhi nyiso gi nango nikech kata ka ni neno bura mane gin godo Narok mane kuma ne gidhi leme be ji mane wuoyo te ne wuoyo wach Azimio onge ngama ne wacho wach maendeleo margi kaka sirikandgi ni to gichopo kanye gidhi mbele bei mar odumage ni masani ni malo ngima mongawre wach Nyasaye ni pora koro wach Nyasaye ni enokete kaka platform magimbe ginyalo duoko goda ngowa Azimio sasa magidhi kuonde go to gitimo ngowa giduoko joge mawande bedni gin ga agenda mar jo Kenya de ginyiso gini maisha ni malo achiel ariyo adek mane mwatimo jogi to dhi mbele gi rally gi wanto sani nusemiyo waloch tijwa en koro timangowa tiyo tich mane omiyogi mar ariyo kapok atieko en wach mar Azimio mana kaka ne wacho ni ji ne chuny gi oseto mose wacho ni gini osedhi wari 2027 to kata jok mane wacho ni wari 2027 go sani koro wuoyo mamalo rallies manitiere kagi wacho mabe ni justice nyaka timangowa ne kotimore nyoro naneno kata ka gipenyo ni baba nyiswa ni tarik adi ma wadhi nyayo nikech wane wasego ni kura mokoro wang'e ni Arambe House ni monego beni timangowa ibete odno koro nyiso mana ni chieng mane mwadhi nyayo Arambe House to chieng mane mwadhi State House ingeni ka koro wachako wachno bas mar adek be ne giwacho ni koro gidwa chako boycott inyalo paro boycott ne watimo 2017 ne gitimo boycott Safaricom Brookside koro wan sani apa ni magi gik mane jodhi godo gigeno ni dwa nyisgi ni sani kikunyewa achiel ariyo adek kikudak kama kikutim biashara makama aparo ni pod giweji gigeno maparo ni bura mabiro mar Kibran wabro neno ka maybe ginyiso ji gima dhi mbele gima gidwaro to mogik baba ginino wuoyo wach mar DCI mani wacho ni DCI dwolongo Raila Amolo Odinga mondo dhi ondik statement wach mancho wacho mar whistleblower na neno ka jo Raila noduoko to kata Raila wuon noduoko mo wacho ni to DCI moyier gi ngire ker William Ruto ere kaka nyalo luonge mondo dhi ochiw statement to gik mo wacho gi to wuoye kwelo mar kura ma okete sani office koro mana kaka je benyo wacho akia ni koro gibro kelo ngani kech no wacho ni jo okogo mondo bi mondo tim investigation koro ana penjra ni anga mabro timo investigation ke jo okogo be ose yuagne gini gine mane giluto lwetgi magirocho yiero mokadho manche wan godo wach matek mokalo nitire duond jakom Raila Odinga kanye loso nyoro kamkunji wabro migo nyakwar Mgajwanga yor video achiel kachiel okinyi mano makawuono ka waloso kuom weche buora mana kapok amiyo Fred thuolo iwacho ni ka okochuni to kiki wuoye to kochuni to chuni nyaki wuoye dibed ni magi momako jatend piny Kenya Dr. William Ruto nikech chaka gi makoro gini ochune molo gimora mora kagi majai bonyo wacho Victor kapoka away watch William Ruto to adier nyaka wachi kech adieri makonyo piny jakom osebet ka wuoye weche mag truth, justice and reconciliation to adieri ni aparo ni kawuono nyaka chakre mana gi dhood jakom ka eka wanyalo konyo piny Kenya adieri mantiere en ni jakom gian kaka nene to ne ochako gi tiende korka cham nikech jakom ncha onego kuongi duog kwa jopiny ng'uono jopiny manyocha luwe
nonego kuongo duogo kwawa ng'uono kuom duogo kendo no yombe kendo kuom duogo nyiso jopiny kendo nyadi bich no kwalo mbuche jogi ng'yo kode gimancha jopiny rito wang'ni ni to inda kikwalie mondo imbe iterie Supreme Court kuno mondo koro wan ema koro yali Victor malitie moloyo ni wang'ni oduogo jakom oduogo no kwale tok no kwale gi joka ruodhi ka wang'ni no oduogo no kwale to kwale gi jalo bang'e kendo gi student mare gi ng'ama no puonjo ang'o mama nyisowa wuora itoke ko dada ndalo mang'eny sa oket chunye kama okwe ne okidhire ni nyathi moro goyi kata nyathino duong'ni to okidhi ruono ni nyathi moro goyi kuongi goe mondi onyisi kae to kelne wach kendo samoro kono wuotho kode to ineno ka nyathi moro kali maduong' to nyisi nyathi nyalo goyi otemo nyisi ni nyaka ibed gi chir moro koro kama ne wagikeni aparo ni jakomen jatugo maber lakini okia loyo magi diere manyaka wawach ne jopiny nikech samo wawuoye ni jopiny pod nigi pek masani e simbewa gi ido ka jopiny pod piny to be wan gi geno tang'o ma wan godo koro kuom higni 5 kanyocha nokwale mokwongo gi Nyayo 2007 ochako kwale 2013 jakom ochako duogo no kwale 2017 ochako duogo no kwale ma mar ariyo chako nomo kwadoge ombulu ang'o ma notimo mopogore emomiyo ka nwang'iyo gigi te to japiny mineno wuok karom gi mane ntiere Jakaranda ka joka gini ng'ene gidhie gini ka gigeno gi chuny gi te koro miyo ntiere gik moko mawuok kanyo ma kamoro ncha ne ok otimore maber manyaka no duogo kongo kwa jopiny ng'uono ni yawo anto gini ncha no miya na lo Victor nyoro ne wantiere Nyayo kacha an Nyayo to wang' achiel ne ntiere Jakaranda i wang' achiel ne Nyayo to ita ariyo te to ne ntiere Jakaranda koro naneno gik madhi kuno te koro miyo ni neno ka Kogalo tugo maber lakini ka giike Dhogonde FC to gidwa nyara ng'ama lo onge koro Victor ntiere wach mane jakomo wacho nyoro ni Chebukati no lime ode gi commissioners adek gi commissioners ariyo mamoko ka penjruok mwa penjore nto gimancha ne gidwaro ni time ang'o nekech Victor ka referee olimie ot to ndala ng'wen gite sedo ka kitugo maber to kiloyo tiwacho ni lo gi lweti ng'ata achiel ne to koro referee kata judge madhi ng'ado bura olimie ot otieno to nyisi ni buchi ni ok adhi ng'ado maber mae gima dwaro nekech jakom osebedo ka kedo ne gima iluongo ni electoral justice to bang'e oseneno ni Afrika ka gi Kenya kama ngima gik moko ok chom tir kae to bang'e jogi dhi wuok momiye gini gima koro watimo sani ni walao bang' dwar mae adieri mantie walao bang' dwar to dwar mwalao ni ng'acha nosekawo diend cha mopogo ma gipogo nyaka nyembich nyaka kedhna gi gimoro amora jogi sepogo te makoro sani gima jakom timo gima koro watimo sani kata gima jakom timo ni joka chiemo to jakom gwe dhoth e joko lorore koro chiemo to koro jakom gwe dhoth to gwe dhoth gi ji bende mane toke mak mana ni joka koro chiemo adieri mantiere ma jopiny nyaka ng'e sani ni William Ruto osebedo president osesidhe osengirore magik mamoko minyalo tim gi te to biro mana sunde lakini ene president mae gima jopiny nyaka ng'e winjo ka giwinjo jopiny piny to be pod wan gi geno bentiere giminyalo tim wadhi state house karango wadhi state house karango mana nyoro achiel kuom MCAs manyo nitiere kacha morito gweng'no nyo ng'iso jakom ni ng'iso ni wadhi state house karango exactly koro je gima wapenjore kae ni ka gigi nosebayo jakom nyadi ng'wen gi te to yudo ni koro jogi obiro sama ncha Chebukati obiro e ode nigi gik mancha odwarogi ok awach ni mondo mi nomiye mak mana ni ka ng'acho dok kocha to koro en ker to bende wang'iyo ni jakom cha noten bende gi jok maniluongo ni deep state gi joka te masani koro William penjore ni to ka koro ncha ni in gi jok miluongo ni deep state winjo ka koro jogi banwa wach into in gi joka te tema pod nati mang'oa amaki gamen machwadi piny koro sani masebetie ni sani Victor kauringo monde mimbura ine minyiew ringo ne bucha kasti mimbura titem kauringo no kuom mbura obrogwari eka idwani mondo mbura ogoniero kamano ko wacho ni ringo ni ine mane imiya omiyo wapenjore ni to way forward en ang'o
Ang'o ma Azimio nyalo timo kuom sani? Kuom sani mana kaka iwinja wacho ni giduongo, jakom duongo dhoth, ogwe dhoth gi tiende to joka chiemo. Koro gima joka nyalo timo malich ahinya en ni ponono giwacho nikech ing'eni be kichiemo to ng'ato siko gwe dhoth, samoro imuonyo, samoro bende in gi wasiwasi oko ni ang'o matimore. Mano e gima timore kocha. Mak mana ni chiemo ni to ok onyal kawo nikech chiemo ni ng'ani osekete e ode. Koro gibiro mana sunde kama to gik moko dhi adhiya. Gima jakom wacho e wi pinje maoko mondo mi obini timo nonro e wechegi. Mana pani en weche ma iwacho mar moro jopiny. Nikech wang'eyo ni jopinje maoko gi ne oro jok miluongo ni observers pachoka. Kendo observers gi te ne giwacho ni yiero notimore e yo makare. Ma king'iyo nyaka pinje jowagunda gi nyaka embassies gi te, nyaka European Union go te ne oro ji pachoka, nyaka Commonwealth mano wacho cha. Koro Commonwealth ng'iyo ni to election observation report mar jogi, mar observation group gi ne wacho ang'o, nyaka mag Africa gi te. Tanyalo paro chieng' moro kiyiena Victor dakika achiel. 2017 kolande Uhuru Kenyatta noyombo ombulu. Odiochieng' mar ariyo manolandi ombulu no, ne antiere Crown Plaza. Wan gi jakom, Mudavadi nene kanyo, Orengo nene kanyo, gi jodito mamoko. Gokinyi saa achiel ka gibiro John Kerry mane ochung' ne one of apa ne Jimmy Carter Foundation, gima chalo kamano. Ne obiro. Kacha imana neno kaka joki nowe jakom tenge. Ma koro jakom odong' kende. Jakom nyalo paro maber ko winja kata joma winje. Nyalo paro maber makoro jakom odong' mana gi Mudavadi ka girango TV kama. Omiyo jogi geno minyalo ket kuomgi onge, nekech observation report margi nosewuok ni gino ler. To bende lwetgi mana kaka iwinjo Senior Jay ne wacho cha, ok wang'eyo ni to nodonje gini machalo nade. Koro miyo gik moko ni pod wanyalo bedo gi geno kata kaka ji paro ni idhi gol William Ruto State House kacha, mano chalo ng'ama mayo mbura ring'o ma samoro nyalo bedo matek. Gima aparo ni important mano wuok na e jumani, ma samoro ji mang'eny oweyo oko. Azimio agent iluongo ni somebody Kanchori. Yes. Ntiere gima no wacho. Bang' kancha jakom uweyo Jakaranda. Ai ginane Kamkunji. Mo wacho ni jakom owe walo gi ji. Owacho ni ji gima ji onego tim. To bang'e kancha ne interview moro e achiel kuom stations mag radio pachoka. Tawinjo ko wacho ni ntiere gik mano nyiso jakom. Mani ne jakom tim to jakom de koro president kendo jakom ong'eyo. Mae ne agent mare namba achiel kacha. En ang'o ma jakom ong'eyo gima ne iwacho ne to noko tim. Dipo ni ntiere samoro jok mancha ne oweyo gik moko dhi e yo ma okare. Koro keto wasani wala bang' dwar tadiri mantiere ni la bang' dwar molwaro ni gicho osepogi nyaka nyimbicho dhi. Erokamano. Samoro ng'ato nyalo penjo ni to gigi to konyo japiny nade? Sama koro wich bar mar back to school omako jopiny, weche mag ngima koro omako jopiny, weche thothne, weche mag thieth omako jopiny, weche mag yiero ma higa mokalo konyo japiny nade? Be biro konyo japiny kendo kuone mesa koso dhi bedo nade Nyakoronga Jwang'? Kata kamano iwacho ni adieri tok tow, adieri biro yangore, piny gi polo opogore. Ka wanyalo yudo kaka jakom nyoloso nyoro kane owacho weche buora odiochieng' moro manyoro Nyakoronga Jwang', agenda mar Azimio en ang'o? Ang'eyo ni gisebedo ka giwacho weche buora, achiel kuomgi en weche mag usuru kaka JB osewacho kanyo. Kanyakla kod ywak ywak nyoro, nitiere migepe moko mag sirkal, ma nitiere lokruok mamoko mitimo mapiyo piyo, to gichich nitiere paro moko ma achach ma igeto tim e migepe mag sirkal go. Ma kaka jakom noloso weche buora nyoro kane en Jacaranda Grounds ma Nairobi ka. Ya baba kufanya nini? Polisi baba walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Waliomba nini? Unajua kama mimi niko na picha yao. Halo? Bwana Shebukati. Na bwana Gulie. Na bwana Baru. Unajua kama bwana Tuju. Vile vile ako na runinga. Ako na filamu. Si wakati mnaenda kwa nyumba yake, anaweza kutoa na atatoa. Hata tusikue siku nyingine mbili. Hiyo ufisadi yote, hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa. Mambo ya wizi ya kura tuchaona, vile kura ilibiwa kila pahali. Wale watu walienda kwa Tuju wakatoka mkono tupu. Halo? Wakaenda kwa baba wakatoka mkono tupu. Sasa wewe unafikiria kutoka kwa baba walienda kwa nani? Kwa nani? Today we ask Kenyans to totally reject
all these policies and demand that Oda resigns immediately from office. Mano jatend Azimio la Umoja Migosi la Odinga kanyo utene kod kwan jor bura Mheshimiwa Otinda Molo Marari kanyakla kod Senator Manado County manyo dalagi ne nichire kod welo kamutingo jatend piny Kenya makmane ne rally mar Azimio la Umoja ekinde kweth mag jotelo mamoko. JB weche thoth ka mokalo ni wacho kacha ni okineno hie chunyi wach mar Azimio temo geto ka bedo ni koro gi mulo weche moko mulo oganda jo Kenya ywak ni ngimani malo mokalo. Mata Karua no wacho ni dikoro sani ji osaido siling 6,000. Dikoro wach mar school fees dikoro ok chando jonyuol sani. Donga paro mano en rangisi mar paro ne sirikal gima sirikal nego bene timo. Kata doko ni giwe giwacho ni wano kwa yango sirikal ni. Mano to ber. To gima nyaki par kendo ni sama kata giwache gigi ni sirikal onego tim. To nitiere moko monego time od bura. Nikech adiera kade bed ni upinzani kata jo opposition osemako tijgi magikao an gigeno no ofiso Pio Wandai diechieng kodiochieng paro ne jatend piny to ka gine od bura kata gine buche mag od bura to gitimo gigo mondo gineno lok chike nikech chike tiloke od bura policies makata koro jakom wacho kagi ni mok itimo marach itimo gi od bura gibedi matek e od bura kanyo mondo gine ni gigi olokore mondo ngima ja Kenya ubedi maber to pok wanene ka gitimo kamana ahinya nikech kano gichamo muma ma gichako tich od bura gima ne gitimo mokwongo en kane gisepogore lemo ma jodonje kamiti to jo od bura no odhi e yweyo sani sirikal ni kama rach moloyo nikech supplementary budget poko kele od bura kata bedo ni ma en tijno monego bed ni timo gi sirikal kweth mang'eny e od bura kanyo to nego bed ni gikaso jogo ni kapo ni supplementary budget ni nitiere gik manitie iye mabeyo mabiro konyo jo piny Kenya bedie gi ngima tamo bedie maber beri to wawuoge uru kata yweyo ma wantie ni mondo watim ang'owa waduogi wakal supplementary budget no nikech kokale tibro yudo ka biro bedie pesa bro chake wuothe nikech nitiere pending bills mibro chul to pending bills gi ko chulgi tido ka in gigopi manye itimo godo supply kamoro ochuli pesa ni tidhi chule duka cha to jaduka cha yudo kaka dhi chulo school fees in bendi yudo kaka chulo jogi matindo matiyo negi so nitiere gigo maditim ubed ni en sirikal ubed ni en kweth mapinge maka giwinjore na diera ma to nyaka watim mondo ngima jo Kenya timang'o odog piny nitiere bech mahuta ni malo kabisa to mana kaka iwacho gadi king'iyo bech mafuta ma Kenya ka to gi bech stima mang'eny wabro lose bang'e osuru e mang'eny mokalo od bura ema gigi time jo od bura do bet piny to koni oyo gini ng'enye mokalo gini hinyo na japiny waduok gi euro piny mondo watim ang'owa japiny oyude ywe itemo wacho ni article 108 paro mabende miyo thuolo office mar Pio Wandai kadang gibed gi structured way every week gigolo watch gi progress report mar kaka kweth mobile yes to jibro nena na diera jogi kata bed mna nigi na oko mar sirikal to nitie gima gitimo makata joka bende wigi kuoto kono oyo we wabedi e piny gi jogi to wawinjire to waloke gik moko to kasani poka nene Rosie Vioje ingeni sani ka wawuoyo to nitie bura ma timore sani Mombasa. Ingeni wajumbe osebet Mombasa ma wik mar ariyo. To wajumbe osebet Arusha. Nyocha githi timo benchmark mar kaka impeachment team ma senators no the holiday Arusha. Wajumbe wanche ni loka. No dhi timo benchmarking gi Congress kaka America. Koro wan wuoyo kae ni ngima ong'aw ni malo to wajumbe wato timi gimilungo gi wasungo ni globe trotting nikech nyalo paro kata kana jatend piny ni Siaya to en gi Homa Bay nitie wajumbe mang'eny mane ok odhi no wach ni ne gin kanya America bas koro mano kama wanti koro wachako gi kanya nikech kwa wacho na dieri wajumbe wagi gin gi donated supremacy mar jopiny en chakra rally sama gidhi ni fuel mall negi pes japiny
Koro miyo kata wan ka wacho mabeni wajumbe wacho ni gidwa loko ngima mar jopiny. To gin giwuon ema ng'i kama gintiere. Nyocha nitiere bura manotimre State House manineno miwacho ni chairmen mag commissions and independent offices. Kani winjo chair mar SRC Lin Mengich kano wuoyo malit kabisa kowacho ni ya budget wa pesa karibu te dine state officers. To state officers ge compose 2% e pesa mar public service. Manyiso ni gin ema gichamo pesa mani malo kabisa. Sani koro wacho ni garama ni malo, ngima ni matek. Sani ma wik mar 2 magintiere kanye Mombasa. Kata kiwacho ni na winjo ka wabunge gi speakers wacho ni timonegi induction mondo giyud kaka ginyalo timo wach gi mar wajumbe maber. To ng'eni kano yiergi ne gin Safari Park kendo ne gin Naivasha wikachiel. Koro ma itimonegi induction mar 2. Manyiso moro chano kada. Sani kendo koro watimo mar 2 sani post election evaluation. Koro kae ma wadwa ng'iye wajumbe wa manyoro ne nie ralika. Kae makoro wadwa ni mondo wawinjane ni Mombasa ka be giketa yanga. Gik magi wacho kaka kura no kwal kaka gik moko notimre nikech ma gimbe gi evaluate gimself. To pile wacho gania ni sama in mujumbe ichung. Ti wacho ni IBC no kotimo yiero makare. To in moyieri ni dakni wache ni anto IBC ni oka mini godo to gine mana gitimo ng'oa gi puodho yiero nani. Ana doge yiero. Nikech okapani ne gitimo yiero na maben. Nikech oknyalo bet ni mamalo cha e marach. To mari ni Professor Gidhu Begai no penji wani Supreme Court. Ni mari to ber. Mar governor ber. Mar senator ber, mar MCA ber, mar member of National Assembly ber, mar woman rep ber. Lakini kocho poma malo cha to kwal. Hapa ni kanyo ni wabedi gadieri. Hero kama no Fred. Mara 2 en kama koro wantiere sani. Ngeni sani wadi rally kawo wuoyo kaka kura no kwal. To mana kaka je ibonyo wacho. Stimo di malo. Sama stimo di malo, mama futo di malo. Kata mafuta minyeo mar tedo no ni malo. Transport ma ini dwa dhi godo town makati gine ni malo. Manyiso ni gimora mora miwuok kidhi e supermarket. Nyoro na wuogo wadwa e simu. To nyisa ni ngena oro happy ko oro happy kakena gongo e supermarket. To biyo nyisa ni 3,000. To penyo ni ai tinde happy anyugi kumokadek to cost 3,000. Manyiso ni chon manok ni nyanyeo kamano mane kama jintiere. Koro ja Kenya ma live below $1 ngeni sani iwilo gi 134. Koro nyisa ni ja Kenya mok nyal mano nyalo nyiewo gik manyiewo. Koro anaparo ni buche gi kawadhi kata ka gidwa nyiso jo Kenya kako kwalgi wachak gi tero nyithindo school modhi malo kaka nyithindo masani dhi e junior secondary. Uniform kende na 34 uniform kende pok ichulo school fees. Ntiere jok madonje form 1 mano kendo en pesa machielo. Garama mana mar dak wuon, garama mar chiemo. Nitie jomoko makech kayo e Kenya sani. Makech kayo e Kenya sani. Nitiere jok malono baro ndasi. Mano ka olon tije bineno kaka sani tinde tije ji iriembe ji. Koro kawang'iyo ni wajumbe wada wuoye ma wachak gi mokwongo ni gin gi wegi mana kaka Jeo wacho. Bunge gitime ang'o. Nikech gin gi teko mar bunge magi wacho ni loch to kwaido lakini bunge ka emomineno ka chika kineni wacho ni parliament en independent arm of government. Ka emakoro giwacho ni wan koro watimo oversight role wa maber kako nego bedi. Erokamano. Ang'eni kokalo kuom Ramogi FM wabiro kawo thuolo mar yweyo mar winjo weche manyien e lak saa 3 kaka gin weche ma otuche kor gwenge. Mibiro keno kanyo kod Vincent Otieno e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunje luo wiki kwil bende ni ma en chenro mabiro nyachiel kachiel kokalo kuom Ramogi TV kod Ramogi FM. Wabiro kawo yo kawaduogo Fred abro kwaye ni itemelero wachni. Magi te timore ka Azimio temo ng'iyo ni yiero ma higa mokalo nobedo kod chochni. Ma timore ka jatend piny Kenya noseketo koke e lokruok mar chik mar IEBC makoro miye thuolo mar pango tich. Selection panel mabiro manyo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo nade. Chal ka gima ikruok mar 2027 dhi nyime to Azimio to pod gomo chiemo ng'iyo 2022. Dhi bedo nade nyakwar Mgajwang' kete mana ka ma en Ramogi TV.
Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e Mine Nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Mana kamano nyakoro Mgajuang ote chupo kama thoth mokalo kinyi mano makawuono mejo kwiri wacho kanyo ni ang'o mane tamo jakom miyo Chebukati gi mane odwaro mondo omie loch. Ni sani koro oleo inconsequential. Wacho kama ne ote mareka. Aito Meshak Odhiambo e Twitter handle mara wacho kanyo ni maka juma chal ka gima jo Azimio dwa chako golo maiti kende bur kendo. Ne waseiko chon sani koro liel oserumo ji nosemadho chai chon. Waritu rapar higa manyene tariko 9 dwe mar 8. Aito Solomon Adanjo wacho ni maka juma I really concur with the panelist mar Kaka Wanene. Utumu weche mangima mokalo. Jakom should spare us gi siasa makinde ka kinde. We are healing bit by bit. Revisiting 2022 okbe konyo. Sani jatend piny Kenya pango 2027. Dagingi higa ma yiero mabiro e higni mabiro nyime ka. Machelo wacho ni maka juma adieri ema kuongo ne ratiro. Truth comes before justice. Then we can reconcile as a nation. Jakom is charting the proper path to liberate Kenyans. I support his bid. Moroka wacho ni penyina jodito ni to endgame mar Jakom nyalo bede ang'o. Moroka ni bende wacho ni maka juma weche tek to kata kamano na paro ni kaber nono buche mag jopiny gi Jakom onego bed ni engage sectoral leaders to mie a raft of their proposals kaka ging'iyo kaka piny itayo, then gine magisomo gi the leaders should just do the listening. That is when now it will be people centered. Tito magi tuto gine mana the usual public political rallies. Kane poka oyueyo nitire penjo moro mana penji kanyo. Magi te timore winjo moro bendo chako otielo kanyo. Magi te timore ka jatend piny Kenya juma mokalo noseketo koke e lokruok mar pend chik matayo bedo duol mar IEBC kako nego beni kore yiero commissioners mag IEBC. Chal ka gima eno sego ng'wech ka jo Azimio to ng'iyo chien ni chien kocha no bedo nade.
Kapok aduoko mano Victor yiena mondo ago wi wach moro matin ma JT ko godo kacha. Jo kizungu wacho ni when your enemy is messing up, do not interfere. Tiende ni ka jawasiki timo marach. Dwanyore. Weyo dwanyore. Weyo dwanyore mondi. Koro kaluwore gi weche ma omako piny Kenya kuom sane, ma bende ineno ka Roslyn temo wuoyo weche mag wabunge ka gi gik ma gitimo kocha. An gi pacha taparo ni kopogore gi bedo ni waluwo bang' dwar. To jakom dine oweyo mondi nikech joluo bende nowacho no ng'er kodwaro yik mabor timiye. To rech bende ka jok mane dhi lupo kikawo lowu iketo e pi kaeto ikawo lowu inyumo to sama ineno ka rech chamo nowacho ga ni rech diko ineno ko chalo gima utugo go lowu no to iyondone tiende ni iweyo mocham modhigo piny mine konimo kokiywaye tidhi make to kiywayo piyo tinyalo gwaro dho rech to rech odong'. Koro aparo ni onego kuongo we mondo mi ip mabor mancha ji odwaro gi joma nodwaro mondo gibed go mondi matin. Jakom osetimo madongo, jakom osekedo pacho ka. Aparo ni dine anen to dino kawo kata mana higa achiel moro kapod oweya mondo mi dhano yware gi ip ni oyware gi ip ni Yogombe anena. Anyalo pandalo mano dhi sabbatical leave cha. Nyoro ne an kamoro to kinyozi na mane liela ndalo mancha ne ji dhi e yiero to ne en chunyasla kendo nogo gino. Sani nyoro to kora winjo ko wacho ni jakom nyaka sunda jogi ni ngene jogi ko weki jende gi to gidhi tiyo marach. Koro ombulu to ncha nok gidwa miye. To ka koro gigi dhi tiyo me mondo kony tiyo marach. Report moro ncha ne owuok e gazette mar Nation juma mokalo kama Roslyn ogoye tach. Ma wacho ni kuom thuolo mar dweche adek kende mosekalo sirikand Kenya Kwanza ni oseolo loan manyalo romo bilion 500 bilion. Tinyalo paro ndalo mane giyiero to ne giwacho ni ok gibiolo londe kaka jogenya olo. To londe gi king'iyo gimitimo kodgi en ni giolo loan mondo mi gidhi godo mikutano mag kanisa. Kakor mane timore Narok. Jogi olo loan, urubet ne olo loan to ne dhi projects moko madongo kata moko kuom gi omokerot. To pod ok waneno projects madongo gimochaki. Koro Nyoro president nodwoko nolero wach mar loan manyondik no. Wawinja na kaka nowuoyo. Jaribu kusema serikali yetu imekopa. Mimi nataka niwaambie ile budget tulikuwa naye kulikuwa na pesa ya kukopwa karibu shilingi bilioni 900. Wakati nimefika nikawaambia hatuwezi kukopa bilioni 900. Tupunguze bilioni 300 tuondoe, tukope hii bilioni 600 mwaka huu, mwaka ujao tutapunguza, mwaka huo mwingine tutapunguza mpaka tutafika mahali ambapo budget yetu itakuwa inaendeshwa kwa pesa ya ushuru wa Kenya. Okang'eyo gimomiyo mbidhi kata anguro no hero kuonde modwanyore, kuonde masinyo. Koro itemo wacho ni dwanyro kaina no kocha komiti. Walokra loka gi pige mag minyaga go dure go kaka dwaro. Iwinja Victor. Kaka anguro. Kari winja mane. Iweya odwanyore godo nikech kineno kuonde malonde gi dhiye to gin gik ma nyalo biro duoko nengo mar ngima piny. To kiwinjo ntiere gima Roslyn ogo wiye kanyo. Wabunge gi nyaka ncha ne yiergi gin gisebeda beda jok ma kao omenda makore lach. Mara ncha ne gin Loka, mara ncha ne gin kia Tanzania, sani ne gin Mombasa 1 week. King'iyo wabunge 349 ichaki medo gi jogi tingini sama gidhi kuno gidhi gi staff gi. Kore momiyo kata nyoro kana ng'iyo kama ne jakom nie Jakaranda kacha. To ntiere mana ji ariyo mana ayuago. Nikech ji ariyo gi ne en jakom to gi jopiny mane chieng' chwado kacha. To wabunge mane wuoyo gi jogi ka nolos allowances makor gi lach. Koro gin to kata giduogo to wabunge gi bende kata doko ni nyocha ne ombulu ne obi kaka nodhino. Jogi gin ginwang'o osara gidhi mbele. Eja gidhi Mombasa manyo CDF. Giluokore gi pichumbi. Sundo serikali mondo CDF. Wapimu ni ng'eni nyicha watimo sigana no Ramogi TV. Gima japiny chulo odiochieng' kodiochieng' mondo ket wajumbe
boma ma Mombasa juma chiel. Mujumbe ka mujumbe imiyo padie mar siling 10,000 odiochieng' achiel. E hotel magi ninde king'iyo to hotel no half board nikech mujumbe ok dhi nindo kuma gishare room. Ichulo negi siling 23,000. Mangiso no odiochieng' achiel mujumbe achiel ni Mombasa gi siling 40,000 giwiye. Gin ji 349. Gisebedo kuro ndalo koro dhimna par nikech ne gidonjo Jumapil. Par ni ndalo 3 mokwongo nge gima ne gitimo. Ne gidwa pes CDF, ne gigomo. Pesa chato donjo. Pesa chato donjo. Mangiso ni ka gichako ginuo wigni. Kech machaka nwa go kwano to nwacho ni ndalo 7 kende ne gidhi tiyo gi siling $208,000. Ka gichako ginuo juma moro en nus bilion. To mano poke kwano be jo Senate ne ni kuro lesson committee chairman mag committee ne ni kuro governors be ne nitie ne to jogi te pokiriyo nyaka staff ma bende almost 3/4 ni kucha. Haya mano podok iriyo omenda pesa magitiyo go mar ndeke moko gi kucha ndege no go kwano ni en siling 16,000 dhi giduogo mjumbe ka mjumbe to kucho bentie mtokoni matingo pile mobedo hired. Bas Victor wach mogik mondo ago wi penjo mi penja nekech weche gi ni weche makor gi lach. Gima dhi inyo sirikand Kenya Kwanza kata William Ruto en pek mar ngima. Emo mi winja wacho kata ni wewe otuge chuodho no kakineno odonjo otuge chuodho no en pek mar ngima nekech kan tiere gima nyalo miyo bed sirikal mar tamachiel to ne en pek mar nekech ne odonje foundation mar odhi konyo hustlers odhi konyo jomodhier to jomodhier ge mineno ka koro choko suru kuomgi pile ka pile makoro neno kodiyo masani winjo ko wacho no dwa chako nyaka luwo kaki yoro pesa M-Pesa ineno to modiyo go gitu gik magigi konyo godo jopiny iyudo ka onge kore mo minena wacho ni onego mondo mi oyondne otugolo uno mondi ochamo nim godo kaito jopiny neno waduoge penjo ni nekech sa ago wiye be matin iwa ipenjo mar constitutional kaka IBC dibedo constituted macha en gima dier ni en gima chalo gimodhi nekech orwako koke gicha koserwakie koke to kinyalo yiero refa to un gi tugo tinyalo yiero refa madhi chung ne adhula midhigo ting'eyo ni gino isetieko mane momiyo wakinde wacho ni if you can pay a judge then why hire a lawyer ere tiende manyo okil inyalo chulo jayal buche koro chikre tika gi jayal buche kaito koro okil nyalo yweyo kando koro mane gima William temo timo tiende ni oseneno kaka 2027 dhi chalo en ng'ang'a mago kwano pile oriek kich en bende mana kaka jakom William bingene nyathi kich embe wuon gi onge koro oneno mbele mabor ng'acho sego kwano mana ni kama koro wadugo yie gi jakom yiero ok en wi jakom kende samino jakom wacho ni kik uywagna to uywagne un nikech gima osebet kwa kedo ne ka en gimiluongo ni electoral justice mondo mi samoro gweno bende kaka koro ineno kaka Jay ne wacho juma mokalo cha ni aromo gi choka republic ng'ata kata mana Jay mochung nyalo bedo ker pacho ka ng'ato mora kata mana ng'amo ya Turkana nyalo bedo ker pacho ka obed nyathi ng'amo dhiero okochuno ni oae e family mane mae electoral justice mineno wasebedo ka kata jakom osebedo ka kedo ne pacho ka koro kogik e yo ni ponono mikutano mamoko gite nyalo kelo wa yo mar electoral justice mano ten gima kare makbana ni kuom wach mar IBC ni king'iyo kaka no chako mobire od bura mabende jo od bura gi nyocha ne ok ochung'ie motegno kata doko ni pino oingo negi mogo kaluore ni Kenya Kwanza yo nigi wajumbe mang'eny kapo nono we magini odhi kama to mana kaka jakomo wacho onge tiende dhi yiero mar 2027 nekech gicho osetieke boardroom aparo ni Fred mana wach mar chik mar IBC ni apa ni kima wajumbe wadok gagodo chien ingeni wacho gani the majority will have their way minority will have their say gidongere ingeni gini kano bire National Assembly wajumbe mag National Assembly majo Azimio no ng'ayo
tingeni ng'ayo no manyisi ngeni protest is also a vote kar mondo ng'a di koro sani nikech wacho mabe ni king'iyo katiba ma wantiere go en pure presidential manyiso ni waonge opposition wan gi sirikal majority and minority ang'o momiyo kwane wajumbe waka kelo report miluongo ni minority report dissenting report maka chieng' moro koro weche richo to giwacho ni wan ne wago tach ka mae gima ne wawacho ne watamore nikech ng'anyo no to ibo mana wacho ni nuwuok kanu usewuok to ang'o manotimore okili nitie mang'eny e azimio ka dong ndigi ndike magi wacho ni wan gimomiyo kwa yie gi chikni en 1 2 3 tingeni wacho gania ni documents manie parliament are living documents chieng' moro kata nyikwai dipo ka odhi okawo mowacho ni an chieng' mane kwarwa kata wuonwa kata minwa ne ntiere bunge to ne gitamre chikni mae kaka ne giketo lwetgi mae kaka ne gigo lwetgi magiwacho ni mae gima kotima ng'o okwadwa to mane gima pok wanene bunge waka pile pile giwacho ga ni ne watamore nutamoru nani sami chikni wacho tiyudo ka un ji 2 kata ji 3 mar azimio ang' nunyalru gi ji 100 iluongo ni bunge na House of Records Hansard nitiere kane ging'anyo to ibiro kawo ni jogi nogo kura kuom ng'anyo koro mane mwadwa ni mondo kama gintiere cha sani korero gintiere kanyo kanye magin godo giteko kanye monego giwach ni gima kama okwayie godo nya neno ka mjumbe ma Kikuyu ichungwa ne wacho ni jogi wacho ni chikni ni wakelo chik mar keto referee chikni dong ne mar gindalo handshake dong gine mane gikelo chikni wan gima watemo timo en mana temo luwo gima ne jajo wacho Justice Mrema ni composition ma selection panel nok ber koro mane gima ne waloso mane chikgi koro ineno ka joko sichikre osewacho mabe ni mane chikgi wan waloko ne gima ne timang'o ane margi Victor kaja ipoko kawe mana dakika achiel ipenjori ni to panel mani iloko ni nitie gimo mi iloke nekech IBC commissioners nyocha ne obarore dongi ma panel ni ma chik mane okelo panel mane okelo ji ang'wen ni ji ang'wen manyocha ne Cherera foka koro giming'iyo ka ni composition mar panel ni kik dhi miwa Cherera fo Erokamano VJ adwa winjra gi yie gik ma jowada gi wacho but duong' mogik en ni wabunge mag azimio kweth ma joma ni piny nigi tich maduong' to tijgi mokwongo mana kaka wawacho ga pile en ni nyaka giket japiny e ler e gigo magitimo nikech ang'eni bang' matang' gibro wacho ni ne waone agi ni wawacho gik mwakia itiyo kodwa gibro wacho kendo gisechako oro messages tadira makende en ni japiny sama kia gimitimo japiny sama neno ni in kochopo suma kore dwa ng'adi e guok to in isiki aga aya to kiwacho na japiny gimomiya to japiny bro koni nono iwegi kama rachbo nyaka gibedi nyaka ging'e ni sani tactic mar siasa mar 2002 2003 ok nyal tiyo nikech mokwongo VOJ joma ng'eny mago kura sani gin jogo manonyuol 96 97 98 99 2000 historia mang'eny gikia to bende sikunde nikech koro se lok CBC ok bi puonjo historia ni oko ka bende nitiere gimiluongo ni information overload nitiere kaka yudo weche e yore mang'eny kabisa moloyo te mbuika mok bi mi nafas mar pimo ni gigi maler wabunge nyaka bed ni gibedo gi gimiluongo na accountability na jopiny magi mora ma gitemo timo motamore to gikoni jowadwa kama kaka ne wachung kama kaka ne wagol lweny ni to kama kaka no timore ng'owa wachopo erokamano to jibro ng'iyo na diera jogi tiyo jogi temo to ka onge tibro ga konegi gipinga pinga gi oko ka giduoge koro gweng yolo wakali siasa ka gidhi Nairobi to kwane gima gitimo erokamano mondo ng'aye nyakwana mga jong opogore kod mano telo mar okwach kiche pachoka no lieko ni gimbe gi gombo mar biro chako nono weche ma oluoro yiero ma higa mokalo chien banka jatend Azimio la Umoja kod kweth mar Azimio la Umoja goporo nitie jago oporo moro mane riktio ne dul mar IBC mane olieko ne nitie kaka gajruok nobedo kata rochruok nobedo e ombulu ma higa mokalo chien telo mar DCI Emilio moyiedhi nyoyango
negi ikore mar kolo matut mar nyenyelela ne oganda jo Kenya e diri mar wach kaka yiero mahiga mokalo no bedwe. Jomadongo ang'eni ne wasetuome kinde mokalo chien kaka jakom nyoloso nyoro kokwayo migepe ma oko mondo chako bio non gini. Mana wapio Fred. Be nitie tiende? Konyo japiny gang'o? Mano pi maliet ma ok wang' nanga. Mano pi maliet ma ok wang' nanga. Oliet ok wang'. E pi maliet kata iluogo nanga machal nade? To ok wang' nanga. Kain mar nailon moro macha onyalo muony. Nikech gima ne jakom wacho no en adier. Kowacho ni telo mar okwach kich pacho ka en jaking'iyo kaka jatend okwach kich ncha ne odonjo. Odonjo e sirikal masani. To bedo no odonjo e sirikal masani en e bwo ker. Kati wacho ni nitiere independence mag these offices. To wang'eyo ni wan Kenya ka. Koro onge kaka onyalo dhi soko wang'at mano okete kachi. Ing'eni yiero ni ne wan gi jakom ka to ne wan gi William koni. Koro gik moko no obedo ni bang'e gigo odhi obedo korka William. Koro en already by the virtue no serve government masani en partisan already nikech en e sirikal masani. Koro kodwa samon jogi to kamosache ae osarani ka sirikal. Koro aparo ni mana igima ne miyo jakom wacho ni mondo gima kama otimre nyaka wabed gi an independent body kata mana maya okogo mabende wasewacho ni samoro ok nyal tiyo ka. Koro aparo ni gima ne openje maber ma kodwaro to mondo mi wachak godo en gima chalo kaka konyalo chako gi joma nonego Musandu. Odoga chien kacha to chak ing'eni ang'eni joma winjo kata mana wajumbe mae ka koro wawacho to gibi wacho no ti kodwa ka koro wawacho machalo kama adiri nyaka bed adiera ma kata kiwacho nigo to bi winje to ka samoko duogo kori nikech ka koro wawacho mamoko to giwacho no ti kodwa enia nyaka DCI kuong dhi ng'i thoe mamoko motimore chien kacha. To mokwongo ochak gi joma nonego Musandu kata ka nonegore kende modhi osore gari modhi ong'adore kende de wachi. Kasto jok manonego nyithindo machalo kaka baby Pendo. Jok makamagi kose sogi to koro wabiro neno na dier osechako gi jogi koro bire manotimore sani. Ka ok kamano to paro ni ng'at mabiro kawe serious onge nikech mae en gir siasa. To jogi biro ywae ma koko tang tidhi dwanye gi chindi siasa ni makoro biro gi kamora amora ma gimora amora motimo to koro inenie mana siasa. Obiro chalo office ma chien kocha mane William gi ne wacho ni nitiyo ga yor siasa. Ero kamano Roslyn. VOJ anaparo ni kenda ng'iye mopogore. Nikech ing'eni kata ko wacho sani ni jo DCI mondo ng'i kaka kura notim miluongo ni electoral justice tipenjre ni ya nyaka nche sirikal manyien donji. Cases adi mag DCI ma yudo ko officers owacho ni no chuna ni mondo awach kama atim kama. To wang'e maber ni anyocha wapenjre ni ya ni wacho ni jok mani wacho no kwalo menda kioti mang'ok chulo ushuru ni koro cases owe. To pesa mar jopiny molal to ng'ama bro duoko. Koro ka koro mae ma pod wuoye mibadhi masani cases te wuok e doho. Kendi neno ka jok mane otimo investigation owiti nyoro ne ntiere achiel kuom officers mane wawuoyo godo. To wacho ni kineno transfers mosetimre kanyo ji wito mamoko wito Baragoi wito Kure ka okintiere ng'amo winjre gi joma ntiere sirikal. Koro kwa duoge wuoyo koro makoro wawuoyo wach mar ng'iyo wach mar yiero ni ng'ama ne tim ka jok monego tim ema koro sani koro luor moko wito oko moko timo kaka dwarore wabro chako nang'o. To ka wadok chien ka ing'eni Kenya ka paro ni wan watimo ga gimiluongo ni investigations to report ko biro to wadwa kete chefs to gather dust wacho ni koro mano wawe olwendo konyre go kanyugo yieyo nikech kan king'i chien wan gi report mar Kriegler Commission mano tim bang' yiero mar 2007 madine bet ni dine walu gik mane jo Kriegler owacho ni mondo waluo kapani kata yiero di koro wayudre kama wantiere nikech kata chiel kuom gik mane giwacho ni IBC Commission commissioners nyaka bede office igni 2 kapok wadhi ombulu. Chenro mar digo ombulu nyaka bed ni ntiere kare igni 2 kapok wadhi watimo ang'o wago ombulu. Kata koro mowacho mar Cherera Foni Cherera Fogi odonjo dweche kia di ka wadhi ombulu.
kineno mar Chebukati gini 2017 Chebukati gini nodonjo Januari to wan wadhi ombulu dwe mar 8 manyiso ni gibete office ndalo dweche 7 kende. Koro ka koro mae mwatimo kama ere kaka wabro wacho ni wadwa ni mondo kuro bed kare ka jok monego beni waketo kachacha okwatimo ang'owa okwange wachgi. BBI mane wacho ni nomodho pie od doho kani ni achiel kuom gik mane BBI wacho. BBI no wacho gi dongere ni team total overhaul mar IBC nikech oken kata commissioners kende en nyaka secretariat nikech kata wang' ni neno kata court ne wang' ni waneno nyaka directors ka nying gi luongo e od doho manyiso ni gini en tuo maduong' nyalo luongo ni cancer maduong' kabisa ma en thieth makichako to kichake mana gi malo ka ichake gi iye kumochamre kabisa chako king'iyo ni to ang'o ma wanyalo timo mondo waloki. Koro kata sani wach mana ni mondo gidhi ging'i duoko mar yiero mancho kadho to ka ok wang'iyo IBC owuon matut mondo wang'i ni to ang'o ma tuo mane manitiere IBC kae taparo ni onge kuma bro dhi mana ka wacho ni ji mang'eny otho kata musando kende nitiere kata mane wacho kata ndalo yiero ni neno kata commissioners kata kulundo nyocha ka court owacho nyocha ni kaka no bedo interdicted nyaka duoke. Koro mano nyiso ni nitiere gik mang'eny makata ko wuoyo kae to nitie gik mang'eny mwatimo ang'o ma jopiny onego ng'e e IBC owuon gi yiero mancho timre nikech mondo whistle blow wuogi mawacho ni yani yiero ni oken kaka nentie manyiso ni nitiere kata ji iye kata cha makiwuoyo godo to be nyalo nyisi ni yiero ni noken kaka notimo ang'owa nonego bedi. To koro kwa kete siasa to kapano wabro yudo duoko nyaka wang'i maber ni to kawadware wanyalo time nade beyond siasa kura mancho wabedo godo higa mokadho nikech osekawo ango ma siasa je ibonyo chal ka gima gini dhi bedo ting' matek dwari chalo twenyo got kiting'o osigo mapek ewi igamo muya titwenyo Vioje mokwongo wach DCI ni kisomo barua manyagi ndiko to an okapar ni gidwa ng'iyo ni gidwa penje jo IBC ni tang'o gang'o manotimore. An kaka somo barua ni kaka nene DCI manyo platform mar dhi penjo jodito magazimio mar luongogi nikech nitiere gima giwache barua no ni kaluore gi kisungu ni Computer Misuse and Cyber Crimes Act ni ng'ata moketo gimore mbui maonge adiera to nitie fwai migoe kata twech nitie chik moketho to gikwayo marjan ni miwa certified copies e chik mag Kenya ng'amo yiene lando duoko mar IBC chairman mar IBC sani waonge gi chairman to mano lando go ema DCI dwaro mondo ka koro giluongo Jeremiah Kioni to gikone ni certified copies manolandi in mari manye lando mane wacho ni ng'ato wacho ni cha iago kanye DCI be nya download gi portal public portal onge Chebukati nyicho wacho last week kanida dhoge ni nikech server no expensive maintenance giko mar dwe mar 11 ne gisegolo results go te makata sani kidhi tok de yudi so DCI kae gimatimo gin gilosa mana mikakati marang ni winji ni oluong Jeremiah Kioni gik mane timo mane William gi joge wacho ni golo gi otieno go nget kapod girwako pajama ka ema kori dwa chak tim mane gima jogi dwa timo nikech gibiro to gikoni nyechi wacho ni in gi whistleblower moro koro wan wa investigate gigi nikech certified results ma wan go in magi giwa kanye so gima DCI temo timo mabende ng'e ni tiyo kodgi en mana ni gidwaro nafas mar luongo jogi to ni gidadhogi tiluongi tikoni in Mombasa to in kanye tioro ni Subaru gik ineno magi gik ma jogi dwa timo capacity mar timo forensic audit elections gi to kapar ka gin gi capacity nikech they are an interested party DCI masani no yiergi jatend piny tinyalo paro ni kane mane jatend DCI mokalo kane wuok office William no kuongo konwa ni ng'ani no timo ang'owa no ndiko barua no
odwa weti tich. to ka notimo interview gi jofwambo to nokoni notime nade ene mana riembe DCI ok nyal timo gini oriembe mokelo ng'at manyien nonro matut e system mag IBC ok apar kata ka UN bende nyalo timo gigi imanya a private contractor to timo to golo report kata bed mana ni report no onge ng'ama bro winjo wachne to at least report no bro ng'iyo wadiera nikech bodies gitete ng'ama osechamo muma kaka jatend piny e yiero ma observers mang'eny osewacho ni ne onge to mora bedo ga matek mondo kata jo UN mondo kata jo Commonwealth go mondo timang'owa oduogo donjere kode bedo ga matek e piny mangima tek koro bro bedo matek mondo jo Commonwealth jo UN jo EU mondo bini gidwa timo forensic audit e systems mag IBC you give that jurisdiction nikech wacho ni gi respect our local jurisprudence kaka Kenya yes matimo tiji gin ben nikech chikwa mar Kenya ka bende ko yiene migep ma oko mondo donjore gi wechewa ma iye gibiro mana ka they are invited by the government to government na okay government ma kore wacho ni jogi ok recognize ok ginyal William ok nyal ndiko barua sani ne jo UN kata ok nyal ndiko hero kama ne nyakwa majwang bro bedo matek wach matek mokalo bio je para ni gima bone go Ahmed nia ni king'iyo kata sani ka wacho ni wach investigations go to nego wang'i niya ni to institutions ma wantiere godo ma chiko miyo independence to be gin gi ratiro no matimo nikech waseneno kata miwacho chapter 16 miwacho ni magi okinyal mulo makidwa mulo titerone mana jopiny mondo jopiny oloki to mage masani koro sebedo appendage mar sirikal maduong nikech gimoro amora magitimo kaka sirikal maduong dwaro koro kata wawach mana niya ni wadwaro independence ni waonge go dine wabed ni wantiere go koro sani wan kaka South Africa manchi neno nyaka president itero nyaka ijela Kenya kama no nyalo timore adier ok nyalo timore nyakwa majwang wach matek mokalo chalre to romre duto kuom duto chal kagima en mana hotel koso siasa koso enang'o hie wanaket wang'wa ni to weche gi duto bro chopo oganda jo Kenya kanye sama ja Kenya to ywago ni nengo mar ngima ni malo mokalo kana somo boke moro jandiko mathiri ng'eny iluongo ni Caleb Atemi nyasomo sigande moro boke moro pacho ka okinyi ma kawuono mowacho ni Kenya nigi tich mar ywecho ahinya to ka watemo ng'iyo weche mag yiero kana timo rapar ne jo dito mag duol matayo weche mag yiero machon machalo Zekas Chisone gini the late Samuel Mutua Kivuitu gini kachiel kod mamoko bende nyakwa majwang en wuoth marabora kod rapar mar mlolongo system e kinde mokalo chien ka kamano nyakwa majwang tinende duol mar IPRA kawuono ng'eyo ni gin gi bura gi jokanyo moko mar poro wach kanyakla e paro moro makoro lieko nengo mar sitima kidek idho malo gi chigni atamalo 78 kochakore dwe mar ang'wen higani duto magi te timore e kinde malokruok mar ria igeno ibiro timore e sekta mar teko e pacho ka Jay Bonyo ang'eni makoro pawi aketo pige kori kao jadoli kete altar higa mokalo kane jatend igini machien dwe mar 12 higa mar 2021 president mar retired kanene nyasi mar jamhuri de aparo nowacho nengo mar sitima ne dhi lor piny oganda gi percent 33 ne dhi duoke kidam sirikal manyien donjo subsidies nyogol sani IPRA wacho ni gibiro dhi nyime kod temo keto tariffs manyien ne Kenya Power and Lightning Company ja Kenya ochomo kanye matinde nango ne ja Kenya to gi jo Kenya Fredo wacho gimoro ka e chien kacha ma dwa chako godo kenda yiego gima Fredo wacho en ni Azimio strategy gima ber do bedio ne giba wajogi odwanyore kaka dwanyore ne to ka chopo tok higa chiel kata bang' higni 2 to gibiro to gikone jopiny ni ne wawachono to koro jopiny kone gene koro konywa uru to gigi do bedo mayom nengo mar sitima e Kenya ka ni malo kabisa king'iya gi pinje mamoko en malo kabisa emomiyo yudo kata ka ng'eny joket mwandu Kenya ka ok ginya kete kembe madongo nikech nengo mar sitima no to gimomiyo nengo mar sitima ni malo en ni kaka wa generate stima wa ni malo kabisa kata bed mana ni wasemanyo ni koro geothermal giri wakete
ma onego bed ni duoko gini piny to wayudo ka nitiere interim iluongo nang'o intermediaries mang'eny brokers independent power producers moko nitiere ka mane orwake orak gi bei mamalo ma Kenya Power pod chulo gi bei mamalo kata bed ni gigolo sitima kata ok gigolo. Emomiyo jatend piny Kenya makoro nosedhi retire kane chopo higa mokalo to noketo put moro manokoni ng'iye kako rak gi nolosi to manyauru bang' tent tok tent bang' chenro ni mondo awachno ni wego rak mang'eny gi ne gin jomagi. Gima Kenya Power sani koro timo en ni sirikal ni nokoni subsidy igolo. Subsidy no mosebedie ema nomiyo jo Kenya chule sitima kata bed ni pod en malo lakini oduoke piny matin. To koro sirikal ni wacho ni gin ok ginyal dhi mbele ni sekta ka sekta nitiere subsidy. Ni gin koro subsidy go gigolo. Emomiyo Kenya Power nondiko ne EPRA ni wan kaka koro waneno subsidy manyicha ji nitiere godo ni watimo ang'o wagole nokele higa mar 2018. To kose gole mana kaka notimore bech mafuta to nyiso ni matin mane serikal chulo ne japinja kose gol koro japiny koro kao nengo ni duto. Emomiyo Kenya Power koro wacho nang'o ni wan kose gol gino to bech sitima bro dhi malo. To gini bro bedo marach nikech gimoro nitie ma kisungu luongo ni cost of production. Ma power ni en a factor of production. Gik mang'eny Kenya ka igolo kata iloso gi teko mar sitima. Ma ka bech sitima dhi malo to joma loso mukate bende koro bro medo bech sitima ni ang'owa e bech mukate. Koro garama te dhi ne janyiewo. Garama te dhi ne janyiewo. Mangiso ni ka okogagi agaya mbele ka to ka chakre tarik 1 dwe mar 4 to bech sitima idho malo to nengo mar ngima pod bro dhi bedo malo. Emomiyo kata bura makoro EPRA ni godo gi Kenya Power ni gidwa temo pimo ne jofwambo gima timore. Kok giwacho mna ni gini wagweo kok wabir ok bi konyo nikech en gima nitiere ni Kenya Power nyaka los ang'owa pesa. En kambi. Jogo muweg Kenya Power mana onyiewo shares kuro poko yudo dividend igni mang'eny gibende gikoni oyo kambi ni nwakete pesa wa moka winyo yudo 2017 mogik nyaka giyud dividend to mondo Kenya Power loko hala ohand en stima nyaka gitim gik magitimogi mondo ka gibed gi pesa mondo ka gibed ga ng'owa ohala so en kama tek Kenya Power ni emomiyo antinde injili mayalo en ni kinyalo yudo sola titigo kinyalo generate sola ka bende nyalo moko IPRA no biro ge chike moko regulations mamoko nikech Kenya Power ken jena to bende japiny nyaka ng'e ni sani wuoyi moro nyicha watimo sigande ka maloso sitima mana gi minyaga e gweng' moro Imboka Nyamonye kinyalo timo gigo e dala nikech jaluo ne ng'ama ni kod bedo gi kul gi kirundu to gi dero kul no nyalo mite ko masitima koro dhano nyaka bed mariek kamano nitie gima pok wabsebet kwa wacho ka miluongo ni monopoly mar Kenya Power. To monopoly ni emo mineno ka jopiny osebet ka nigi pek ahinya e mar stima nikech mae kende power producer manitiere. Maparo ni ben gima wabunge osebet ka uwe ahinya. Ndalo mane uro yier 2017 no wacho na achiel kuom pillars mano yiere go ne manufacturing. To ndalogo nodhiro kabisa mane nitiere gima no wacho ni kata ranking mar Kenya ease of doing business no idho malo. Tingeni mano idho malo sami yudo kantiere investors mang'eny mabiro timo ang'owa mabiro invest kata mabiro timo biashara e pinyu. Taparo ni mano koro lokre sani. Nikech onge ng'ama nyalo timo manufacturing ka bei mar power ni malo.
ndalo moko be bunge kae iwacho ni ndalo mane jok masaniti luongo ni Kenya Kwanza, ndalo ka niluongo gi ni tanga ne giwacho ni koro gidwaro report e bunge mar independent power producers ma list moro no kele bunge kanyo to list no faces mag jogi nyaka kawuono mawuoye ni pod ang'owa po kwang'eyo ni gin ng'awa gin. Koro Kenya Power ni kata en miwuoye Kenya Power kae ema board o resign te moket board manyien. Nyocha kendo sirikal ni kodonjo manyien wan gi board manyien te. In institution achiel ni ere kaka dango bed ni pile board wuok CEO akeni gi wiladi sani kata mawantiere godo en acting. Koro mani dogi penjiri ni to kaka jo Kenya wachimo kure nikech power kani malo gik mang'eny malich madhi bedo malo. Tinde kata kinyocha nche wanyiero office ka ng'ato wacho pesa mochulo ma stima to ng'ato wacho ni ana chula 5,000 to wanyise ni ng'eni kichulo man to manyiso ni in commercial consumer. Koro ichal ng'ama nigi pong. Koro ng'ama tiere gi pong to penjre ni to nyocha ncha chulo mana 3,000 2,500 ang'o motimore kanye kama jintiere tapa ni kata sani kipenjo jowinjowa ng'eny jowinjowa mabro nyisi ni ana chula 3,000 sani chula 10,000 moko ntie machula 8,000 ka koro mano kende en stima idhi dak nang'o tingeni okinja commercial consumer in mana domestic ma ingetiyo go mane odi. Koro kanye mawantiere makato ko wuoyo nyaka wang'eni jogi gin jok mag nyocha neno ka CS ne wacho CS Chirchir ne wacho ni koro gidwa retire nikech sani watimo wind power watimo geothermal watimo hydro koro giwacho ni wadodo ke hydro moko gi very expensive to koro kidoke magi ang'o madhi mbele sani week mano kadho cha no dhi iluongo nango Abu Dhabi odhi go deal benchmarking mar kaka wanyalo konyo pinywa benchmarking to krach to koro mano tere kaka konyo jo piny gidhi benchmarking kanyo nikech ndalo mane gi campaign gocho ni kata stima mikelo nuno mano mana jok momedo pesa gi kanyo wan kwa donjo be idhi duogo piny koro sani kar mondo be oduogo piny odhi triple gima ne giwachonwa koro idok jo piny idhi nyiso nang'o nikech subsidy ok inyalo wacho ni that was a solution ndalo mane wacho ni bro duoko cha nyaka bede ni ne in gi secret mari kaka ni dhi duoko ang'owa bech stima nikech japiny be bro piny subsidy manyugolo ni kuchoke uchoke en pesa dito itiyo kode kanye bende Fred ntiere wach ma Roslino wacho apani Roslino kawechega kare momiyo Rozo kawechega temo momiyo kare abe wuoyo kapok owuoyo wach mantie kama duong' Kenya Power ka en wach mar monopoly ntiere joma nyiedho Kenya Power kabisa koro mano en dech ng'ato koro jok manie derogi en chain nikech ntiere kaka jogi nyiedho to ntie kuma chagni magi nyiedhe ntiere kaka ntie kuma odhi mogikie kore momiyo gima duong' ma ipenjori to ang'o momiyo wach mar monopoly ni e Kenya Power ka yo ma wach okanjalonye weche mag teko mag stima to be okochuno ni nyaka bed jalony nikech achulo stima mane gima duong' mana kaka jo Kenya moko chulo gima peka ni as long as ni Kenya Power pod enjoy monopoly gini biro bedo kaka nikech nitiere jok ma yudo profit e seche ma senior J wuoyo amua mondo me anyiewo token mar 100 to mae kaka gini nitie kinyiewo token mar siling 100 tibiro yudo kanyo omiya 3.79 units kose miya 3.79 units pesa matiyo godo makoro dhi na e token direct en siling 47 Prabich gadek ni okodonje weche mag sitima mano iwinjo kuma odhiye ikona kae ni siling 11.99 mano dhi VAT mano siling 11 masechulo VAT ansana sechulo usuru achiko mano siling 12 haya asetieko 27 te dine forex gindiko kan 27.2 forex exchange mano kakiloko pesa nikech ng'eni stima ni ok nyewe gi pesa ma Kenya ka inyewe gi dola tilose Kenya ka pesa ma chule godo indachule godo koro kama gini dhi magiloke moduogie siling 27 te mamiyo jogo just for changing dollar haya kae to gichaki kaw kuoma siling 7
0.3 siling abiriyo nukta adek mano giwacho ni forex exchange inflation adjustment. Yes. Inflation adjustment. Kaeto IPRA ochamo kuoma 0.11 WRA charge 0.0 authority. Kaeto rep nitie mano kani rep charge ochako chama siling ariyo. Inflation adjustment ochama 3.2. Kuri penjori ni gigi te gi pesa modhi mago kiny sani achulo siling 53. An ka golo micha achiel to 53 mamiyo joge. Juma mokalo cha nanyiewo token mar siling 1,000 ne business na. To miya 38 units. Koro king'iyo kanyo tibiro ka pesa mo manyiewo kanyo en siling 400 chiegni 400 600 mano madhi gik mo kony. To gigi kinono gito mondo mi gibed malo kanyo ntiere ng'at matimo ang'o? Mogo kwan. Ntiere ng'at mogo kwan. Nikech ntiere shareholders ka magin kata doko ni gigi pek to ginwang'o profit pile pile. Kora paro ni gini duoko mana kama wayiere gi jaicha. Moi nogo ngero moro kowacho na nguro chielore gi mo. Hata die. Ero kamano. Aparo ni onego we nguro ochielore gi moe mondi matin. Koro kosechielore gi moe mo wang'ie moe cha. Mamoto. Eka koro wabiro timo ang'o? To kum sani to eura we anguro chielo biro bedo mondisore kara amenyoro nyanyiewo sitima nyanyiewo token to aneno kanyo ka kwanne baga kabisa inflation adjustment makabeni ni yoro ng'ato no nyiewo ni ya kode lweny ya kode lweny pesa modong do tero kan ikwala yawa awuoro nyakona mga jongo pogore kod mano kawuono tarik 30 mar dwe mokwongo higa manyien mar 2023 odiochieng' ono ma bende gikone koro lek mar Chakayanga Junior Secondary School no neno ka skunde bura no yaw kendo reporters meko osebedo ka miwa lipode mangiso chal mar weche e konde mopogore mar piny Kenya kama ngima. Jomokalo chien jatend migawo mochung' weche mag somo ne ogo touch e log tich mar duol mar KICD mar temo nono kendo puodho buge moko manego beni kutiyo godo ne grade mar 7 machakore Ayanga tinende. Ma timore kinde maber jatend migawo mochung' weche mag ohala no siemo janyuol ni kik gibed joma rikni nyiewo uniform mogo nengo gi malo mokalo gitend sikunde mopogore nyakore mga juang. Magi timore ka janyuol bende ywak ni sirikal wacho wechegi to koni chal ka gima weche opogore. Teacher Service Commission bende dhi nyime kod keyo jopuonj manyo kaw machako chenro mar puonjo Junior Secondary School. Be wan gi ikruok maber e chakruok mar chenro mar Junior Secondary School. Roslyn, ang'en ni se pimo piny ing'iyo kaka jonyuol ne chapni nyaka ne wabed gi lek mar Junior Secondary School ni jopuonjre mar 1,100,000 kawuono donje class 7 grade 7. Je gini tek nikech kiseneno kata wasebet kwa luwo weri awinje kata kiwacho wach buge textbooks manche Minister Machogu o launch distribution teacher beach mokadho tingene kiluwe mano pok ing'iyo skunde wan gadi king'iyo primary schools go ni wacho ni wan gi mokadho 32 to skunde go adi mo omit standards midwaro mar junior secondary adi manitie gi laboratory moko nitie mani wacho ni nyithindo goro ni wacho ni nyithindo bro some skundgi go to kochopo laboratory to gidhi e secondary school mani machiegni school adi ma bro timo kamano. Mar ariyo king'iyo iwacho maber ni junior secondary nyithindo nyaka lok uniform manyiso ni janyuol nyaka go budget kendo manyien mar uniform mar nyithindo gi e junior secondary. Ntiere jonyuol mancho wacho ni kata week mokadho ne gitemo kelo nyithinde school gido ka nyithindo timang'owa onge school. Mar ariyo wacho kae ni jopuonj midhi ke gin 30,000 to skunde to wacho nang'owa 30,000 adi gariyo. Koro idwa nyisa ni school ka school dhido japuonj adi achiel ka en school manigi stream 4 japuonj achiel biro kawo ting. Koro ineno ka en gima watimo to ikruok onge. Nyocha benche wanyiero wacho niya ni ka koro wan gi junior secondary school ni to wantiere gi jok mancho dhi jok mantiere class 7 gi class 8 aparo ni sani modhi timo 8 mogik. Koro nyisa ni ng'ama senior e school kai kuja grade 7 kuzoja class 8 grade 7 en senior nikech timunya laboratory to machielo ni to pod somo science 844 bara bora ngwen kori neno kaka gigo dhi monyuandre kabisa school ka kori penjiri ni to wachimo kure kata jonyuol owuon gichimo kure kata kaka wuono nyithindo donje school
gin gi haki mane ni nyithindo gibro puonj kako nego be ni puonjo gin ke jopuonj be kawuone ka donj manyiso ni gimbe koka gibedo posted koka gidhi chako bedo they have not been tested and tried gimbe koka gitimo ang'o gidhi donjo ka ichako test gi kora paro ni kama gidonjo to buge bende donjo kodgi buge be donjo mabe wakia ka buge go sechopo nikech buge kanjoal tich abich mokadho koro wakia ka buge go bosetimo ang'o odonje skunde go kata janyuol owuon manyiewo gi poko interact gang'o gi buge go nyathi madhi somo courses gi be poko interact gang'o gi buge gi nyoro ne ntie na awuoyo gi nyamino to wacha ni kata nya nis na mancho timo grade 6 ing'eni kata results mane gitimo results moduogo iwacho ni excellent very good koro man ang ninge ni nyathi perform na de kondik ni excellent dongo nego ndik ni ano yudo A kata no yudo B max ma emano yudo koro gigyo bago makata ikene nyathi koro perform above ilungo ni above board exceeding expectation meeting expectation koro iwuoro ni to koro kae intiere kamanade aparo ni en gimonywandre kabisa week ma wadwa chako ne aparo ni en kama kore ka realignment bro bedo mar jonyuol to kata gi nyithindo madonjo junior secondary mondo wang'e ni to dhi bedo nade marari ing'eni CBC be pod dhi mbele pod onywandre kanyo chineno kasa kila mane minutes ogolo ne giwacho ni school kaka junior secondary pod obedo domicile primary school account bro bedo mana machacha gimora bro mana bedo mar primary school kachacha manyiso ni headmaster mantiere school kachacha mane mashughulikia junior secondary tema pod deal gi grade 1 nyaka grade 6 kora paro ni wan kama tek kabisa kwa wadhi mbele aparo ni wigi ni bro miyo wa true picture kama wanitiere gi junior secondary taparo ni sirikal owuon to nokoikre nikech kata ni neno report mane magoa ginogolo chano wacho ni test junior secondary school samane sirikal onego beni prepared kabisa mar jidonjo ne 2025 oksani emomine no kata CS Amina Mohamed kane obage to nowacho ni oyo ok nyal CBC ni pokwaikre ne ok en gima nyalo rola otwa tek time mokuongo mondo wane to kata mosenindo ngire magoa ni neno kanyiche owuotho nyaka chieng' mogik makoro machogu kao owuothe skunde ka skunde kod wang'iyo ni to classrooms gi be wayudo manyalo romo skunde ma wadwaro gi erokamano sirikal nyowacho ni gigolo omenda mar bilion 9.6 nyathi ka nyathi e capitation program ne dhido siling 15,000 skunde mag piny owacho pesa ni bok wang'iyo ni wabro lwana ni be osegole podi to bende okapar ko bro romo nikech king'iyo kit gigo midwaro e sikul nya neno admission letter mar junior secondary school e sikul moro ma Kajiado to gik moket ne janyuol kende ni nyathi dhigo nyaka kom plastic iwacho no japuonj janyuol odhigo koni janyuol nyaka chul pes desk siling 3,000 iwacho ni janyuol nyaka ketie pes project moro siling 10,000 parents project to gi gik mang'eny VOJ kawawe pesa kama sirikal tero ikruok mar junior secondary school ok ber kata matin wawuondore adwa miye ranyisi e gweng'wa nitiere sikunde primary mang'eny wan gi Gubei malo to wan gi Baropuk tok dalawa to tok Baropuk nitiere sikunde moko kaka Sirembe nitiere Keyo Kodindo nitiere Ngulu nitiere Kamnara nitiere Ndera primary to magi sikunde te manyoni gi jo grade 6 monego benidhie grade 7 okapari ni nitiere ikruok mar sikunde gi te makwanogi kopogore gi Gubei manigi Gubei secondary school e bathe sikunde makwanogi okapari ni nitiere kama chiegni magenyo yudo lab maka jo grade 7 obetie to bedo ni lesson nitiere mar lab kuma de gidhie machiegni en ginyalo dhiyo bar Chando Girls kata angidhi Gubei kata cha angidhi yo Nyawita ema gibro yude secondary school to king'iyo gi gin sikunde mainga uchiel mangiso ni odiochieng kodiochieng bro bede sikul madhi e secondary school tiyo gi lab mar jo secondary school ni ok ni nono nyithindo ma jo secondary school form 1 form 2 form 3 bende tiyo gi lab ni
to bende gitiyo kode mang'eny nikech form 1 nitiere chemistry, nitiere biology, nitiere physics, agriculture be nyaka agriculture manyaka tigi lab ne chaki med gi 100% transition ma nyithindo bende ng'eny ni skunde moko ma skunde sani bende struggle secondary go struggle nikech nyithindo ng'eny monego tigi lab. To lab ka nitiere gik mitiyo go, ok idhi lab ni dhi neno, nitiere specimen, nitiere chemicals, nitiere gik ma lab nitiyo godo ma ka jokeyo kodindo dwa dhi bar chando kata jongulu dwa dhi go bei tiyo gi lab, to nyaka sikunde ni timang'owa nyiewo gige ma gidhi tiyo godo. Bende sikul nigi pesa primary school mar nyiewo gigo, ka sirikal to koni bro miyo nyathi ka nyathi siling 15,000 ka choe ma ok ger gi sirikal. Lab ni bro ger gang'o? Jopiny onywandore ikruok onge. Victor, apani gima ni ka en ni jok ma omiting mar ng'iyo weche mag somo pacho ka nyithindgi ok tim system mar somo no. Aparo ni nyaka chop kama gik ma hinyo institutions mag sirikal pacho ka to magi be gin gik ma nyaka wawachi. Iyudo ka ng'ato en minister, kuom ranyisi minister mar education e county kata mane national government, to nyithinde nie private schools te nyaka nyikwaye. Iyudo ka ng'ato en minister mar health e county kata national government, to ok odhi e public health facilities. Koro kuno okia gima timore kuno. Aparo ni wan kaka jofwambo en kinde ma koro nego wang'iane to percentage adi mar jodito kata state officers ma nyithindgi dhi e public primary school, e public secondary school. Nekech ido ka most of my gi timo international curriculum. Koro ma to gibiro giweyo ne en gimo ochokuno to dhi odhuru. Nekech kidwa ng'eyo ni giko mar gimoro dhi chalo nade, ting'iyo kaka gino chako. Iwacho ni odiochieng' maber chakore gokinyi. Onge kaka odiochieng' ni biro rumo maber to chakore marach ka. Koro gima hinyo pinje mag Afrika to ma ok mana piny Kenya kende. In koro yudo ka ng'ato dhi okawo subjects 14 te odhi onywand ne nyathi. Nyathi dwa somo gik moko ma nyathi obiro gi homework buge chigni 10 ma nyathi dwa timo to nyathi matin. Koro paro ni as long as ni jok mantiere jodito mag piny owacho gi ok dhi public facilities sama gidwaro gigi kata ok ter nyithindgi gi nyikwagi, onego wabedie gi chik moro ni kata ka en minister to bende yier ng'at ma samoro ni winjo kaka jalop ker jalop jatend piny nowacho ni en gi jatend piny gisetieko puonjo nyithindo. Koro gin gidich gidwa mana tiyo ne ji. Koro en osetieko puonjo nyithindo e system cha kuom ranyisi, ok awach ni en kende. Tibiro do ka minister nyathine kaw gi ndege kiko oko machielo. Nyathini biro mana Kenya ka ere kaka obiro ng'eyo gik mowuoye gi. Momiyo ngire magonye sa oket chunye kamukuny. Ne wuok madhi nyaka e sikunde ma kor gweng'. Matieng' bende ande ne timo kamae. Mandalo moko kodhi Naivasha ka to yudo ka weche richo. To iye wang' moketo mane oywa ngum. To kata mana Magoa bende ndalo moko mosenito Magoa kane en Rift Valley kocha. Wasingishu ka tineno koketo mana ni uginene ogolo lweny kachacha nikech oneno ma chieng' moro matieng' penjre ni yawa ma kama nyithindo nitiere chalo kundu dhok mopenjore to jogi to mekgi iro ka nie private school te nie internationals gitimo international curriculum ma gimiwa mar CBC ni giwinjo mana kaka gweno winjao. Lero kamano Fred wach mari mogi kano kasama wang'o ka chenro mar bakoro biro bang' kine mano kende ero kamano enya yenago ero kamano ne nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintiere mar yudo thuolo mondo mi giwinjwa nekech ka waloso ka to gionge to wachalo mana jonekni nekech janeke ma wuoyo kende ka ng'ama winje onge. Ero kamano Fred tinde kato ko joneko ngima tek ji mang'eny loso kendgi to gi jonekni ngima tek okay studio. Ero kamano Rosie amba gone nyikwa Ramogi ero kamano. Aparo ni kasi junior CBC ni chako junior secondary school ni chakre apa ni ginyama miyo wadwoko kaka ute mag fwambo mondo wang'e ni to chal nade nikech ing'eni ok wanyal chopo kuonde te. Gine magi nyalo nyiswa ni kuonde makama kata ka en school nyithindo pok odonje school kata somo chakre. Koro mane mwadwa ni gimbe giketwa machiegni mondo wang'e ni makamae ematimore. Mar ariyo siasa pano semana chako to kik wawil gi gik mathagowa. Jopiny nyaka ng'i mokong' kik iwinji ni ja siasa luongi tiwe idhi kichopo godhiambo tidhi nindo kech.
nyaka ikuong ing'e maber ni iye mokwongo e kidhi winj gima ja siasa wacho. Wendo ni. Tembasi. Pap konjawre to bel patan be nyaki loki. Erokamano VOJ gi jowetena Rose to kod Fred to gi jowinjowa. En erokamano gi jonenowa. Bet kodwa pile. Senior Olojana wacho ni twak ber. Erokamano. Erokamano lo. Hapa ni VOJ an katieko adwa wache maber maneno ka serikal otimo kawuono. Jotend migao magarita ngire Kithure Kindiki to gi daktari Ray Omolo ochako gimiluongo ni Water Protection Unit machalo kweth mar obila mabro timo arita e pie mag Kenya. Apani mae gima ber mokalo. An mana kwayona ni kako chakeno to bedie ni kumiterogie mokwongo en Lake Victoria. Jolupo osesandora ahinya. Maka Water Protection Unit ni nyalo konyo jolupo dibedie maber mokalo. Erokamano. Mana iye kanyo kora mga juang an benda temo ji oduond joka ocha ma jochura mfangano ma bende ywak bando serikal ni nusingo ni feri biro kara kamano tinende ohala osebedo ka wango jotimo ohala mane chula ni mar mauta ginyal logo nikech bedo maonge kod feri nyakora mga juang feri ma serikal biro karango josiasa mano singo bedo piny mos mondo ng'e na kaka jochula nyalo konyore wachni mopogore kod mano wanadhi nyime kod nono chakruok mar chenro mar Junior Secondary School ni Kenya kama ngima kokalo kuom Ramogi TV kod Ramogi Radio. Ng'eni ka ok en Ramogi TV to kotimore ka ok en Ramogi Radio be ok otimore nyakora mga juang kete mana ka wasingo mar mi weche gidudo kaka gituch sama gitimore ng'amo timogi kendo kaka gitimogi gidoluo mochwenyo riti makawuono bedo kod odiochieng' maber. VOJ an ge wach kanyo yawa iwacho ni